Sirkal ma pacho ka osingo mar tiego joriemb ndeke 200 higa ka higa mag jolweny mag kor lwasi mano kaka yorno mar ting'o malo lony margi e kedo ne piny Kenya e kor lwasi. Koloso e nyasi mar hingo higni 60 mar bad migawo mar jolweny mag kor lwasi, jatend piny Kenya William Ruto bende osingo udi ne jolweny e bwo chenro mar gero udi ma nengogi yot ma pacho ka. Joyce Oduor gi ler mathoth. Kar saa 3 mar okinyi, jatend piny Kenya William Ruto omolo achiel kachiel e kambi jolweny ma Moi Air Base Eastleigh e boma ma Nairobi e nyasi mar hingo higni 60 mar jolweny mag kor lwasi. Apiko auchiel mag jolweny ma mil mil otit mach otelo e mbele nyamburko moyiedhi moting'o jatend jolweny kirwake e kambi jolweny ka jolweny moko to opangore e bath apaya ka gigoyo salut ne jatendgi William Ruto. Bang' lor e nyamburkono, Jatend piny William Ruto oyie mar nono pared mar jolweny mag kor lwasi kotene kod komanda mar jolweny mag kor lwasi Meja Jener Fatuma Ahmed. To nikech nyasi ne en mar jolweny mag kor lwasi, jatend piny bende onyis moko kuom ndeke kalapapla ma jolweny go thoro tiyo godo ka gichiwo arita ne piny Kenya e kor lwasi. Bang' mano, nyamburko mag jatend piny omol achiel kachiel kama jolweny kod familia maggi kaachiel kod jotelo mamoko ochokore mar hingo higni 60, ranyisi ni koro nyasi chakore ayanga. Grube mag nyithind skul noyudo thuolo mar chopo e nyasino mar moro welo ka giwer kod juso miel. Kit miel mane nyithind nasari miel godo olombo jatend piny William Ruto, gino mane omiyo ochung' malo kendo riwore kodgi e juso miel. Jolweny mag kor lwasi bende otiyo kod thuolono e nyiso lony margi mar riembo ndeke jolweny e kor lwasi ka ndeke kido mopogore opogore opiyo e kor lwasi ka moko kuomgi oting'o bendera mar piny Kenya, mar jolweny kod bendera mar riwruok pinje Afrika ma Ugwe. Jolweny bende onyiso lony ma guogi maggi ni godo mar ng'weyo maundu kaluwore kod kit tiegruok ma ichiwonegi. Ka jolweny giwegi bende onyiso kit lony margi e kedo gi jomaundu kod chiwo ranyisi mar kaka gisebedo ka gireso jowetegi ma kuom hawi marach jomaundu mako e kinde ma gin e lweny. E kinde nyasino, jolweny mag kor lwasi mane osedhi e rutaya nomi mich moro ka moro, ka mich mar mane osenindo Jamadar Francis Ogola mane otho e yor tich nokaw kod wuode Joel Ogola. To receive it on behalf of the family. Familia mag jolweny gi jolweny bende nobang'o kek mane olosi mar yango higni 60 mar jolweny mag kor lwasi kaka ranyisi mar medo riwore e tiyo maber ne piny Kenya. Anasaidiwa pale na mkuu wetu wa jeshi au na mkuu wa majeshi ya ulinzi. Ruto otieko nyasi kod pidho yien kaka ranyisi mar medo rito alwora. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.